modil gi sirkal majam riam. To ken sirkal ni kende. Waseneno chien kanyo ero ni mondo japuonj university oyudra tiche nyaka owuog oko. Mondo ne wawuo, mondo gibede mesa no wuok oko. Wabede mesa wandikore nodoke tich mondo tim kama gitamore nyaka wadoke ng'anyo kendo kadok ni mondo ginotim. Ang'eyo ni mbele kaendi mondo bichulwa pesa magijiro no ero nyaka wabegom kendo. Ang'eyo ni kendo nyaka miwa gowi machien kanyero areas maiga mokalo mane okomiwa nyaka wagom kendo. Koro sirkal nyaka wuga oko motegno mondo ging'e ni somo mar jopiny en ratiro, education is a right, to kakoro giketho agida ketheni ok en gima ber ahinya. Koro miriambo to bira beda kaka giwacho nero to wan gima wang'eyo ni nyaka gibed kodwa mesa ke gik magitimo gite gitimo on behalf of the public. They are administering our funds on behalf of the taxpayer. Koro wakwayo mana gimuolo kendo gigeno ni gibed piny gimany pesa kendo pesa ni thin kabisa. King'iyo pesa momanyo kuom higni ariyo gote en mana 9.7 billion kende. Ok pesa mang'eny manyata mo sirkal. Higa mokwongo en 3.7 billion, higa mar ariyo en 5.9 billion. To ma endi ok ni jopuonj kende, ma odhi jotich te mana university. Oriwo jo Waso kawan, oriwo jo Kusu, oriwo jo Kudhea. Koro kendo pesa malik minyaka ni komiwa ni koro dhi bedo matek sirkal do pesa. Koro giwinjre koro maber, gilos tables goendo, gibed jo adieri. Chine kae chakie na wach matin, katieko. Kani ng'iyo kane wago sisa chine kacha. Wala ka jopuonj ok matek. Mano from grupo ni Dons for Baba. Mono wugi jaduong kabisa. Jaduong swani Odalo. Wabiro chulo pesa maber. To mana tumbi nyaka utinwa. Tapa ni gino poko kethore. Watiyo matek kabisa. To sani endi aneno ka jaduong maber gi jatelo. Koro gisetelo ni Dons for Baba gi. Gima nwangiso gichakoro watim negi. To wabu dhi mbele maber. Wakwabina ka keto kubedo mbele kain. Erokamano ahinya. Dr. Onyango, nyaka sani ng'anyo mantiere kar ka iwacho ni en mar medo